Nyako ni wacho dholuo. Kwenda. Kwenda. Mako ni nyako ni wacho dholuo. Awinjo gimoro amora mawacho. Ukiendelea Wewe. hatuishi. Inyaparo wuoyi cha wuoyi moro manodak godo cha. Owadgi ing'e eh, mano mano mano. Kama ni Kijaluo angekuwa anasema kuna siku yenye mimi nilimfanyia kitu kingine yenye kama ingekuwa ni Kijaluo angesema. Ulifanya. Nilimfanyia kitu yenye Leo angesema. ni chande. Kusema. Tobiro gi nyako moro kamara racha. Nyako ni wacho dholuo, nyako ni awinjo kuom sana sana mbaka manogoyo ne. Mbaka manogoyo chal ka gima nyako ni odak odak nodak kata mana Kibera. Nyako ni chandre malich. Huyu mrembo nilimtoa kwa ndege. Ndege inashuka. Ndege. Anyway, oh, tek. E ndege. Nyako ni nogol e ndege. Eh. Mathi wira. Ameishi Eh, gibiro ng'e ma bang'e, onge shida. Ameishi Dubs. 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 Mochako dak nyaka Dubai. Ameishi Dubai. Bye kora eka. Nyako ni gol e ndege. Kalor. Dubai. Dubai. Dubai complex Nyamasaria. Si Dubai complex. Ameishi Ah, Dubai, sawa. Dubai. Dubai. Aya, waneno. Eh. Ya ndege alafu tall building Dubai. Nimemtoa kwa juala. Juala mpya. Haiwezi kuwa mpya. Mpya. Sitaki kuona kwa bedroom yangu. Sitaki Nyako kuona. ni ok nyal bedo nyako mogol e jwala ni. Ang'e nyako minyalo gol. Wow. Hi babe. What's going on here and Sitimo what is lal ka. your brother doing in my bedroom door? Because I was wondering, I was wondering if I was Babe. because I was wondering if you are What, if your what is it? electricity is on. What is it? You speak Luo? What are you asking me? I'm saying it like for how long for you to ask me that today? Ng'ani mno Na wacho. wewe tuna unasikia? What's going on? Akawacha wach an awacho ang'o? What's going on? Ne ka ng'a yiero thuo ji in awacho ang'owa? Ah no. Alikuwa ananiambia kitu kingine lakini I It's a knew lie. It's a definitely. big lie. It's a big, very, very, very big lie. Ineno simeji. Mi an ni an mine ni an ok anyal ketho kata mana nyingi hata moja. Hata moja hivi kata mana He ni. was telling me that you speak Luo and I was telling him you can't. Iwinjo dholuo? Nyako ni ok iwinjo dholuo ne kono timo wang'e ni. No, What does he say? What does he say? Don koro iwinjo. He was telling me that you speak Luo and I was like, no, you know, he can relax. No, I'm tired of your brother's drama. Maybe he should just look for a Because I was in a drama festival when I sana sana when I was in a high school or I was in a school. Ah, wewe. Banana raje drama. Sit-a-da-da-da-dum.